nyalo yudo ni jatend piny Kenya William Ruto siro wach manogol gi jatend migawo mar omenda John Mbadi ni jo Kenya mayudo osara maromo 30,000 kaduogo piny ok bi chulo usuru, ka mago mayudo siling 50,000 kaduogo piny bende ibiro duok piny usuru ma gichulo. Nowuoyo e kinde manokelo kanyakla jochung' gi duond bura mar UDA e kar jot mare ma Nairobi ka. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Kar jot ma jatend piny Kenya e buri Nairobi kawuono noyudo welo manoya e konde duto ma pachoka. Karibu Rais, UDA, kazi ni kazi. Welo magin jogo mosenyiso dwaro margi mar chung' gi duond bura mar UDA makwan gi oheo ji 12,000. Nimekuwa kwa hii siasa kwa muda. Since I was 29, I have been around politics. But I must confess that there has never been a meeting of 12,000 aspirants. It has never happened. Jatend piny Kenya William Ruto mabende en jatend duond bura mar UDA onyiso mor mare gi jokanyo mag duond burano ka bende otiyo gi thuolono mar siro okang' mano kawo gi migawo mar omenda kokalo kuom jatend migawono John Mbadi mar golo osuru ne jogo mayudo osara mar siling 30,000 kaduogo piny kendo duoko piny osuru michulo gi jo Kenya mayudo siling 50,000 kaduogo piny. 1.5 million working Kenyans will not pay any taxes. 500,000, another 500,000 working Kenyans will have their taxes reduced from 30% to 25%. That is how progressively we are going to make sure that we manage the cost of living. This Friday, nyinyi mnanielewa? Wakati tulifika hapa kulikuwa na pending bill ya mambo ya barabara karibu bilioni 300. We have paid, and I'm telling the people of Kenya and every contractor in the Republic of Kenya, mwenye ako na bill, ako na certificate, up to December 2025, we will pay all of them on Friday. Ruto opoyo kenge ma sirikande osegoyo kabende osingo chako gedo mar paundeke manyien kapok dwe mar auchiel higani ogik, kabende osingo chaka yanga chenro mar gedo mar gach reru ma Suswa dwe manyien, chenro mowacho ni ibiro tim gi omenda jo Kenya to ok omenda mokaw hola e pinje maoko. The first place, as we privatize Kenya Pipeline, the first place we are going to invest is in developing the new airport. Na hiyo airport before June mutaniona pale tukianzisha airport mpya ya taifa letu la Kenya. Mimi nitakuwa pale Suswa tarehe 19 mwezi wa 3 kusukuma hiyo reli kutoka Suswa mpaka Kisumu mpaka Malaba iende Uganda. Tend UDA oseomo kuom josiasa maseogi ewi chenro mar somo kagiwacho ni midhiero manie sekta no nokel gi jotelogo mane ni apisi ka gin to giseketo maine e bero sekta mar somo kendo chiwo omenda ne kuonde tiegruok mapachoka. The people lecturing us about schools, about education, during their tenure, all these problems were manufactured when they were in office. Shida ya curriculum, shida ya no teachers, no classrooms. Jatend piny osingo ne jochung' gi duond bura mar UDA ni welo mag duond burano ibiro timie yo mahuyanga kod ratiro ma onge mibadhi moramora. Jogo ma osechwalo kwayo mar yudo tiko mag UDA ne laro kombe mag siasa oriwo ji 149 mageto kom gavana, ji 279 mageto kom seneta, 323 geto kom women rep, 1,372 geto kombe mag od bura, 10,230 geto kombe mag MCA. E gwenge makaluo, kom gavana ma Homa Bay oyayo Odoyo Wide gi Dr. Mark Matunga. Kom gavana ma Siaya oyayo Engineer Nicholas Gumbo kod Millicent Odhiambo. Kom gavana Migori oyayo Chieng Pamela, Ngao Joseph kod Marwa Rebecca. Kombe mag od bura oriwo kaka mano mar Nyatike moyoyo Edick Omondi Anyanga, mane en jaod bura machon kod Fredrick Odiso Genga, Kakara Chuonyo nigi Ademba Karilas kod Obuya Kennedy. Bondo ni kod Thomas Andiwo, Kaugunja ni kod Oyugi Frederick e kind kombe mamoko e aluora makaluo. Kazi ni kazi! Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.